Nya kono mo jon kamra mama intiere kaka Sharon we ema chakego chendro ni pod wantiere mana mar mbaka oromo ka waloko tanga matin kendo wadwa ng'iyo ikoka mag tuke mag CHAN higa mar 2024 tuke ma chakore odiechieng' makiny e alap ma Benjamin Mkapa e piny mar Tanzania tugo mokwongo kata opening ceremony situgo tibro tugo mokwongo ka tugo kind team mar Harambee Stars gi team mar DR Congo magi joloch nyadiriyo tuke mag CHAN bro bagi chieng' Jumapili alap ma Moi International Sports Center Kasarani na tugo ma Kenya bro tugo tukgi mokwongo e Group A ka group ni otingo timbe matek joloch nyadiriyo team mar Morocco joloch bende nyadiriyo DR Congo, Angola, Zambia, Kenya ka achiel kod team mar Angola. Wadwa ng'iyo ni to chalo nade team mar Harambee Stars oselungo jotukgi mogik ka bende jotugo masulwe moko kuomgi nowuok e team no nikech hinyruok moting'o jatugo Bajaba ma bende ne tugo ne team mar Police kendo bro keto koke e orak gi club mar Simba matugo e liga ma piny mar Tanzania. Machiegni kamoro ma intiere arwaki chenro ni nyinga en James Opondo agena no bro dhi e yorno makare studio marwa kae wan koda jafwambo ma wiyo timo jere jafwambo ma enogo dhokariyo onyalo wacho Kikuyu lakini kuni moswa gi Kikuyu in fact be sani odoke kwa wuok e show mar tuke inoro kacha marunji lungo nango lungo ni bete ka iharo ine weche mopogore matimre pawe mopogore koro lungo ni Muriega rushini mano mos magukiny Muriega mano manen oyawre kamlima kocha to iye nade koro kaka to muzi ni nango kizani de mwega mano kuri nemo nigidwok ni de mwega or ne kwega mo ne kwega mno ko anatia we ne kwega utire na waru nage utire na waru utire boso nage ero gore ne kolmo gojo mono festas lango mabende en jafwambo marwa kae TV mara Inono TV malendo gi dhok mara jo mulima kata kamano waduto wang'iyo weche go mag tuke kambi mar Royal Media Services lango krok mar Harambee Stars ineno ka odhi maber koso nitiere kama ok odhi maber kaka Kenya ingeni kata Harambee Stars gik mang'eny osebedo ka timre kwa ng'iyo ne oluongo jotugo 30 e provisional squad mane bange kanyo ni dwane bedi makadhi los team mar jotugo 25 to wasebedo kwaneno ka nitie lokruok matimre to nitie ywaruok be mosebede kiwinjo ka iwacho ni nitie jotugo moko miluongo to beni makadhi kia iwinjo ni federation moluongo to kia to beni makadhi kia but kang'iyo ikruok mar Harambee Stars okosebedo maber ahinya kaka nanene nikech lokruok mosebedo ka timore kinde ka kinde to king'iyo team mar Harambee Stars non wan gi joloyo miluongo ni Emmanuel Osoro mano ne second top scorer season mokalo to wan tie kod Moses Shuma mane nie team no to wan gi Mohamed Bajaber mar Kenya Police mago jotuke adek jotugo adek osewuok e team mar Harambee Stars gidhi sign contract e timbe mamoko king'iyo Osoro kod Shuma gidhi yo Zambia kocha to ng'ane Bajaber to dhi Tanzania koro king'iyo mano ne number 1 top scorer gi number 2 the moment mise lose gi okane ka gima koro igwadhi bedo gi striking force motegno nikech king'iyo koro the option wadongi Brian Mishira mar Shabana ma odonje team na nyocha gimoro kaka ndalario mosekalo to antigi Ryan Wesley Ogam mar Tusker manoyudo injury ka season dhi rumo so aparo no konyal bede fitness maber mwadwaro kinyalo compare kod Emmanuel Osoro kod Moses Shuma kora paro mago e gik moko aneno kadhi maber gi Harambee Stars but so far anyalo wacho ni team no sebete kambi gisetimo orako moromo to anyalo migi tu anyalo wacha ni gikre 80% yes den team ma osebede bo bene makate kum andalo bende kan ng'iyo kane
Harambee Stars onego bedo gi thuolo mar dhi e piny mar Tanzania tuke mag osiep pinje ang'wen bagni nobedo ma tim nodugo pacho ka riwruok mar FKF be osebedo gi tungni koni kod kocha mara ni president okwinjre gi jalupne kata ka neno nyoro event mane gin godo manye gi keto kokgi orak mar yudo pesa mar tayo league maduong' pacho kae. Iparo nade ywaruok ma nenore e FKF ni kaachiel gi jogo ma osebedo ka chwalo mana dwachgi mar kelo jotugo ma gidwaro nikech gima osebedo kaka inyoga national team en ni collapse wan gi jok mane national team kata na technical bench madwa uso jotugo. Anaparo ni kwanyalo bedo gi luongo nade kwanyalo bedo gi independent panel wachni walunga panel mayiero players wabedo gi nwan gi technical bench ma obedo led gi ngama no sebedo coach ma igole biketo Benny Makadhi koro kapar no bomi selection mar team maber nikech samoro odwani osabotaji e tok ten koni mondo bedno ki team maber mondo sama koro setenglu timo gocha ten makori miye chance. Anaparo ni ngama no nego miya chance mar luoro Kenya mangima kama nyo jotugo ne Benny Makadhi no wuon nikech king'iyo season mokalo chande kapo no dhi e pap ng'iyo kaka opira gore e league mapacho ka aparo no dhi adhia e tuke moko adek nikech nane en FKF Cup final to ntie chieng' moro mano dhi watch game mar Gor Mahia kod AFC taparo ka ne game mang'eny to gin adek so kata squad ni kano luonge ne onge gi uhakika chande ne moyiero players kon waneno nitie ng'ama okonye koro aparo the moment ma coach pod onge gi independence macha mare ne moluoro okosebedo capacitated enough noluoro manyo players pod wabodhi adhia mbele neno gik matimre kaka sani iboga winjo ko wacho ni nitie players moluong te nok noluongo koro king'iyo mano nyalo kelo chwanyruok e team kacha but ingen players seche moko wacho ni gin ga professionals koro kata kan tie bedroom rangos kacha bitkinde Hussein Mohamed to kod McNolan Mariga okapar mano nyalo dhi mono players kande tugo tuke mabiro mag chan nikech jogo gin professional ginge how to deal with code situation nentie ywaruok mana e federation kanyo sama ne Harambee Starlets dhi tugo Sekafa nyocha piny Tanzania ka to nwawe ne bedroom rangos mar Hussein kod Mariga nyalo mono team chande perform but nwaneno ka giwin matches mane gitugo kuom tuke abich ne giomba ng'wen aboyo gi mana tugo mogik gi Tanzania so kapar ni ywaruok no nyalo dhi mono team mar Harambee Stars perform e chan kata kopo ni ginie group mar mwalungo ni group of death moka migi chance mar kalo but kane ka gino nyalo mono gi dhi tuke ang'wen mane mbele gigo. Okay. Bende tugo ni idhi bagi ala makasarani tugo mokwongo kind team mar Harambee Stars gi team mar DR Congo ado mi chal mana paya kaka idhi lora peini nikech inyalo bedo ni in gi wuoth moro mi ida wuok Thika tibiro e boma ma Nairobi kati wuok Mombasa ka ibiro idwa dhi Thika kama kaka apeini idhi lor chuny boma ma Nairobi jogo ma wuotho ka tiyo gi Mombasa Road ka dhi e CBD kata chuny boma bro tiyo gi apaya ma Likoni Enterprise General Motors ka achiel gi Southern Bypass kapok kichopo Ole Sereni jogo ma wuok Lang'ata to dwa donjo e boma bro tiyo gi bara apaya ma Raila Odinga Road kata Muhoho Road mantiere Mbagathi roundabout jogo manwa wuok e chuny boma ma Nairobi kata Nairobi CBD to dhi Thika obro tiyo gi apaya ma kudhi Thika mano kamoting'o Ruiru Juja Thika town obro tiyo gi apaya ma Limuru kata Kiambu Road jogo mabro tiyo gi matatu kata jo matatu ma ting'o jogo ma dhi Kasarani bro tiyo gi apaya ma Ruaraka madonjo Babadogo cha kawuok Ngomongo roundabout and then jogo mawuok Thika Road bro tiyo gi Eastern Bypass Kiambu Road kata Limuru mane chal mana paya ka bende kata CS Jaren Migao mar weche tuke Salim Mvurya nyo wuoyo dichieng' manyoro konyisowa chal mar ikruok ma Kenya osebedo godo motelo ne tuke mag chan nyo wuoyo dichieng' manyoro e kinde manyotimo ong'iyo ogo peksen
pewe madongo mag Kasarani kaachiel kod Nyayo ka bende ne olimo paw ndeke maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport. Owinjone gima jatend migao nyowacho odiochieng' manyoro. Kwa hivyo kila kitu ni shwari na tunakaribisha wageni wetu hapa Kenya na kuzidi kusema kwamba tuweze kuchukua hii fursa adimu ili tuweze kufaidika zaidi ya mambo ya michezo, kwa sababu nchi yetu ni nzuri kwa utalii, ni nzuri kwa biashara, na kwa sababu tumekuja hapa ni kwa sababu pia tunajua hapa ndio mwanzo wa kituo ambao watu watakuwa wamefika Kenya. Lango king'iyo kaka sirikal wuoyo, giwacho ni ikruok osechopo. Bende gino mane gitimo maduong' ne en golo weche mag visa, ni kidonjo Kenya au kibiro tiyo gi visa ne jogo ma pinje mag Afrika. Iparo ni ma sirikal geto neno ni chenro bed mayom pewe mag ndeke koso ma bende miyowa chenro mar timo ikruok. Nikech ing'e ni Kenya bende biro bago tuke mag Afrika higa mar 2027. Iparo ni ma en ranyisi ni Kenya goyo kang' makare mondo mi gibag tuke mag CHAN e yorno makare. Be okapar ne na initiative mar Kenya wuon kende, ne initiative motim gi Uganda, Tanzania bende, but ne ntinga mano penjo jatend migao mar tuke ni ka okang' mane gikawo no kanyalo miyo jonjore bendo donje pacho ka, to ne giwacho ni gidhi timo peksen mochomo yo ka ji ochopo joma biro ng'iyo tuke go koseneno tuke go, kapo ni ibo timo ngi peksen kacha e airport. Kwa hivyo aparo neno kang' maber nikech sirkal nowacho ni bokawo ndamo makare maweyo ni jomodonjo ka gin mana joma biro neno tuke mag CHAN. Adwani mondo wang'iyane ni groups mag CHAN chalo nade. Aneno kata kiselieko ni mondo mi Harambee Stars ogo okang' mar kalo group stage. My group matek mogik nyakona Mogajwang, nikech oting'o timbe madongo. Kata kamano team mar Harambee Stars bende en team maduong'. Gima hinyo team mar Harambee Stars kinde duto ma ji osebedo ka wacho en ni league ma pacho ka osebedo league moro ma nigi ndhadho ahinya. Ok ogol jotugo nikech tuke mag CHAN gin mana tuke mag jotugo matugo e leagues mag Afrika. Koro en okang' mar Kenya nyiso ni to wanyalo goyo kang' mar kalo kata group kae mwadonje quarter finals, nikech finals mag tuke mag CHAN higa mar 2024 ibro bagi e lap ma Kasarani. Koro ibro goye gi team maonge team mar Harambee Stars. Wang'e group A oting'o Kenya, DR Congo, Angola, Morocco gi Zambia. Morocco gi Congo gin joloch nyadiriyo tuke mag CHAN. Ineno nade? Aparon group no gine mamigi first hand, amigi ginen mar kalo group, nikech ineno DR Congo oseloyo diriyo, Morocco bende, king'iyo Zambia nosechopo semifinal, Angola osechopo final, kidieny abiriyo ginene 7 editions mosetug. Kwa hivyo aparon tineno wan Kenya wayudo opportunity nikech wabago tuke kata qualify wuon hieno tamo. Kwa hivyo kanya neno joma dhi wuok en Kenya, Angola to kod Zambia, but mano ka ang'iyo on papers ing'e nyaka go bole kwa ne kaka result dhi bedo pira udunda lakini amane kaka nene on papers. Yes. Odhi bedo matek nikech king'iyo group ni nyakona Mogajwang magi tuke te mibiro bagi Kenya kae e lap ma Kasarani kaachiel gi lap ma Nyayo. Wang'iyane group B kaka chalo mondo wapime. Wang'iyane ni to semifinals nyachalo nade kata quarter finals nyachalo nade. Burkina Faso, Central Africa Republic, Madagascar, Mauritania kaachiel gi Tanzania magi tuke mibago e lap ma Benjamin Mkapa e piny mar Tanzania. Mabe group matek nikech king'iyo kata Central this group anyalo yawo ng'ata ng'ata nikech king'iyo Tanzania bende as much as ni league gi osebedo maber, gima gitimo ne gen mana hyping nikech ka compare league ma Kenya gi Tanzania marwa ber, lakini koro marwa chande koso hyping. Mar Tanzania nigi hyping, but king'iyo quality Kenya nigi quality maber, but anyalo miyo Tanzania nikech king'iyo kata team maduong' machama koro kelo kanyakla jotugo duto mag Tanzania
AFCON ang'wen mosekalo gise qualify didek. Mano nyisi ni en team maber, but kanyo ng'ata nyalo kalo kaka ang'iye. Yes, kanyo out of those 5 teams onyalo yudo timbe ariyo ma qualify. Ena group mar ng'ata. Wang'iye ne group C, wang'iye ni group C chal nade. Group C oting'o Algeria, Guinea, Niger, Afrika ma milambo kaachiel gi Uganda. Magi tuke mibrobagi e piny mar Uganda. Kang'iyo host moro Uganda, editions 7 mosekalo gise qualify, as much as nok gise chopo okibedo ka gichopo mabor, but gisebedo ka qualify through qualifiers magigoyo. Koro kanya nyalo miyo Algeria, nikech king'iyo iluongo ni quality mar leagues mag Northern Africa, gin league timbe kono timo maber. So kanya nyalo miyo Algeria kod any of the 4 timbe ang'wen madongo ng'at achiel nyalo qualify, but ng'at man gi uhakika ndi yudo tiko mar donjo quarters en Algeria. Yes. Wang'iye ne group D kaka chalo, tuke mibrobagi Zanzibar. To magi nonego tugo Kenya. Magi nonego beni tugo Kenya, to Kenya ne wabedo gi ng'ikruok matis nikech weche mag pewe. Kirigiti nonego beni gero rang'eny makare mondo miyo tigo kaka kar timo orako. Alap Makasare nonego beni rumo on time, alap Manyayo kaachiel gi Police Sacco gi Ulinzi Complex. To bedo ni ng'ikruok gi Kirigiti kanyo. Gimomiyo tuke gi koro nogol Kenya kitero Zanzibar en ni koro ne ok wabedo gi ikruok motelo makare. Bende nyalo paro ni tuke gi nonego beni mara 2024 mano higa mokalo to okele giga ne momiyo waluonge ni CHAN 2024. Group D oting'o Congo, Nigeria, Senegal gi Sudan. Senegal defending champions. So on papers amiyo Senegal, Nigeria. Yes. Makanyo kineka Congo wetewa ma Congo gi nya Congo gitiek gore mondo. Sudan be. Iparonade Festas Team Harambee Stars League marwa mapacho kae be omiyo Benny McCarthy thuolo maber kata gi jogo mo oluongo jotugo kata technical bench mar yudo jotugo mani rang'eny monego beni tugo cham. Mano tadier, mano as much as ni Benny McCarthy nowachonwa ni nitie kama nowache ni iluongo ne players men pok oluongo, but king'iyo players moluong kanye quality, gin gi quality moromo mar tugo ni team mar Harambee Stars. To king'iyo gi Ben kech wan wasebedo kwaluwo league mapacho ka, gin jotugo man waneno ka tugo maber e league. So aparo ni mano was the best Harambee Stars could assemble tuke mabiro mag CHAN. Wang'iye ne gima osehinyowa kuom kinde duto en replacing kata yudo jaloyo kaka Dennis Oliech. Igni gi duto nwabiro kanyo gi Michael Olungo temo mochopo kama entiere. Ochako bedo Masud Juma temo mochopo kama entiere. Iparo ni bedo ni waonge joloyo maber emonomiyo kata na Benny McCarthy omanyo jatugo kaka Masud Juma mondo miyo donji Kenya oketora gi team mar Migori Youth mondo miyo miye thuolo mar tugo ne team mar Harambee Stars. Waonge joloyo. Mano en problem wasebedo go for a very long time, but before awach ni Kenya onge gi jaloyo maber, anyalo wacho ni Kenya be pod wan gi problem mar ng'amiluongo ni playmaker. Nikech ing'eni inyalo bedo gi striker maber, in gi Jokeres mari, tionge gi Yakitima gi Jokeres. Ami example. Ami ranyisi. Nen best striker in Europe season mokalo, but kokoso ng'ama bo create ne chances, ng'ama lan kakoringo, mano bo bedo problem. So mano be mosebedo gima chando Kenya, pok wasebedo gi playmaker, nikech king'iyo playmaker mwan go sani maber e league ma Kenya en Austin Odhiambo. To Austin Odhiambo akia gimomiyo seche moko iwinjo no luonge this time, that time moro no koluonge, iluonge aluonga mana ka ng'ato osewuok e team. Kori wacho ni Austin bi lor void mowe gi ng'amo wuok no. So aparo ni before wachop kanyo kar bedo gi jaloyo maber, wan gi problem bende mag bedo gi playmakers maber. Kech the last time anyalo wacho ni wabedo gi playmaker maber nen John Momwiruri. To chakre retire wuok e team mar national team, pok wabedo gi playmaker moro maber manyalo create chances ni strikers magwa.
Bende kuna mkajonga nitiere gigo makoro oriwruok matayo tuke mag adhula CAF owacho ni johera mag adhula ok nyal donjo kode pap. Kinde ka kinde wasebedo kwa ng'iyo ni jogor ka idhi e pap iting'o pigi moro ng'ato uso njugu ne moro ikawo njugu moro de laki ng'ato ting'o chupa ne moro akeni chupni gato wan jo soya kora akeni chupni ga uting'o gang'o nitiere gigo moko yienwa kata wan jofwambo mondo wadonj godo to gigo moko yiene johera mag adhula mondo mi odonj godo e pap to aparo ni gigi en mana idwa ni oket kwe e pap. Mokwongo onge donjo gi chiemo mora mora e pap ni ting'o gweno moro ni kata na wadumo no wuok na dala obiro Nairobi nyise ni baba antiere pap bia pap ka iwena gima ni ting'o no kokidhi kamidhiye oting'o ni fulu moro ni dwa donjo godo e pap idwa chamo ok ibro donjo godo. Winja maber. Mar ariyo onge math mora mora mibro ting'o ni ting'o chupa ni donjo godo e pap ok ibro donjo godo. Obed chupa mar soda, obed chupa mar pi, obed chupa machielo cha ni wuok gi gimoro Ugenya ibiro go Nairobi idwa donjo go e pap imany godo wiyi ok nyal donjo go. Winja maber. Mar ariyo vuvuzela firimbi obed mar Azimio obed mar Kenya Ng'o obed mar Kenya Kwanza obed mar Ambulu ok ibro donjo godo. Obed bul ongengo ma jogo donjo go ka ok ibro donjo godo. Winja maber. Ringa. Koro jok ma ongengo jobul warituru chieng' ma wadhi Mashimeji Dabi kata wadhi Luo Festival. Winja maber. Gima nego bende timo kendo ni ok oyieni donjo gi magina kata na mararanyisi ma joko galo ni godo cha mano boko oyieni donjo godo. Nyaka kanyo ageno no winja maber. Koro magi gik ma riwruok mar CAF osegolo ni ok nyal donjo godo e pap. Gisani riwruok mar FKF onge gima bro timo. Tournament ni kaka eni piem mar CHAN ni kaka ochakre odiochieng' ma kawuono en e lwet CAF. Adwa dhi e yo madundo kikidhi mbon nikech wabro yawo bende line magwa mag simo mondo gon wasimo. Winja ni to in gi pachi iparo ni Harambee Stars nyalo chopo quarter finals kata semi finals kata mana finals koso ineno ni wan mana participant wadhi mana ko jok moko kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect
Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo nya kwara mogo jong haneno ote odhuro kae ka ji pod nigi to wi Harambee Stars. Akina ng'o motimo Kenya, jo Kenya kata gibed mani gisenyiewo tiku mapapu pong te to pod gin mana gito ni Harambee Stars ni yawa okapar lango katibi ni gi ton ikruok marwe ma ji koso ang'o moseketwa kama wantiere ni ma owacho ni kata kwa dhi tonge kumwa nyalo dhiye. Aparo ni gimwa tima hinye opichwa ka en wago siasa mang'eny. Nikech office mantie sani nonyiswa ka gidonjo to gibiro loko opira mapacho ka. Though waseneno okang' magisemeka kanyoro ne giyudo ng'ama dhi chung' nigi e league mane na plus, but most of the time kar mondo gine kaka gidhi bero opira mapacho ka gin gigore kocha ni mara kia ni dwa ni no wadu biro go ball ng'ani ok dwa no wadu go mpira idwa luongo siepe ni e team. Kora paro no yuarruok mosebedo na mamiyo kata opichwa e pacho ko kwasebedo kwa timo maber, but king'iyo talent wise nikech anta wuotho ga e miere mopogore luongo ni miere e gwenge mopogore opogore tineno talent mantie mashinani kacha ber ahinya makapo ni coach mapacho kan inyalo mi opportunity modhi e gwenge mopogore opogore onyalo biro gi talent mabeyo. Kwang'iyo kaka ne ng'ane otimo back in early 90s Reinhard Fabish noluoro Kenya mangima to luoro nene manowuok nodhi nyaka Nakuru kacha bowuok gi John Moore who was one of the best playmakers in this country mwan go history mar Harambee Stars. So aparo ni kikwa beda mana Nairobi ka nodwa rito neno Gor katugo gi Tusker nodwa na kian ngano katugo ngano wadhi nyaka NSL ka NSL tugo e gwenge kocha wabi gi players mabeyo. Nyakoro mogo jong kaka inano mago jotugo ma bro bedo ka tugo e group A kamoting'o tim mar Morocco, otingo Angola, otingo Zambia, otingo DR Congo ka achiel gi Kenya. Gise bedo ka gimolo pacho kae ka timbe ang'wen timbe adek osechopo tim modong bro molo odiochieng' ma kawuono. Abro mi thuolo mondo gonwa simu imiwa pachi nyiso ni to Harambee Stars nyalo chopo kanyo nabo mar simu wabro keto kanyo nyakoro mogo jwang mondo inyiswa ni to tim mar Harambee Stars nano kanyalo chopo kanyo nikech jotugo gi be no omolo Morocco no okungo chopo mokwongo. Aparo ni gima gitemo timo en ni mondo ging'ige chal mar kor lwasi mapacho ka ging'eni to kopo ni tugo gotieno to weather nyalo chalo nade kitugo godiochieng' saa 10:09 weather nyalo chalo nade chieng' chalo nade koyo chalo nade. Magi gik ma itimo gi timbe manigi lony mopogore opogore mang'eyo ni gimwadhiye ni en gimwanya onego bed ni wakawo. Iparo ni ma konyo timbe lang'o kuchopo e competition piny mudhi tuge chande chon konyo gi gimwaluongo gi kisungu ni acclimatize mana kaka iwache no to kineno kaka ne Morocco chopo chon mbele timbe moko magin ge group ineno ni gin joman serious tingen pia antie prestige magibiro manyo ni gidhi kawo kagikawo kombe no mar adek to gidhi top kori bedo ni Morocco manigi okombe mang'eny mag chan. So aparo ni chopo chon be nineno kane watero under 17 tugo AFCON mar under 17 no wadhi e piny man machiegni kanyo gi Egypt mondo wa acclimatize chon no wadhi Egypt batuke go ni tugo Morocco koro no wadhi adhiya kanyo neighboring country mondo wa acclimatize chon to naneno in a way no konyo team mar under 17. So kanga ji chopo kuma udhi tuge chon mano konyo wa acclimatize kiko kineno kaka Zambia kaka gidhi chopo kawuono no ok di compare gi team kaka Morocco mane mosebedo ka for the like 3 days ago or 4 days ago. Koro kabla gin gi acclimatize don Morocco no senge kaka environment mar Kenya chal kaka climate chal koro dhi bedo matek nigi but Morocco to dhi udo ka gise acclimatize koro beda mayot nigi tugo tuke mag chan.
Bende weche mag arita nyako mogo jwang nyaka ne tukegi nitiere kama ong'ich tugo mar chan gi kidienje nitiere kama onego bed ni riwruok mar FKF chako to chopo. Nitiere kama ubila motayo marito Nairobi County onego bed ni chako to gikie. Gisani osekawo tukegi kendo kete lwet CAF. Okawo tukegi weche mag arita okete lwet ogai mar police. Masani ng'iyo chal mar arita mapacho ka achiel gi jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen ngi jagoro mongirore migawo no Dr. Raymond Omolo. Magi duto en ni mondo ng'i chal mar arita mondo bedie rang'iny makoro pogre nikech koro tukegi okayo machiegni odong' ndalo matis jotugo mag pinje mopogore opogore ni ka johera mag adhula mowuok e pinje mopogore opogore ni ka jogo mawuotho mobira neno kata gin johera mag adhula gibira neno welo ni kama opogore opogore. Weche mag arita nyaka kete rang'iny mopogre ma ok obro chalo gima pile ka pile ni ng'ato jahera mar Morocco ne wuotho kamoro to mae simo. Magi gik ma onego bed ni arita ng'iyo nikech gima timre sani eming'iyo ni nyalo timre higa mar 2027. Festus. Aparo ni samane watimo ikruok mar chane final stages no wan gi minister mar arita kwe luongo ni Kipchumba Murkomen to nowacho ni gin gisemiyo IG mano Inspector General of Police gisemiye all the mandate make sure ni kumituge tuke mag chan go ntie arita kwe maber. To along the way nwaneno ka ingeni kanye manange ni CAF bende ni department ma security mi hedo gi ngama train ji e wat security to ne gibiro Kenya kadrio bugi train officers mag GSU kaka irito pap gi no puonji specifically kaka giketo kwe pap. To aparo ni through that training mane giyudo e kidienje ariyo no nyalo konyo gi keto arita kwe mar rito jotugo pap to kod rito fans. Then IG no mi mandate gi Murkomen mar ng'iyo alwora pap kamituge no kod maybe wachi ni Nairobi bende as a town mi botuge tukego gi make sure ntie arita kwe moromo ma jonjore ok dhi monjo joma biro neno tuke mag chan. So aparo mana ka kiwache no kotamo wasani rito to there is questions ka Afcon biro tingen Afcon koro duong molo kata chan ni. Afcon ema the biggest tournament in Africa. Kotamo wasani to kata 2027 kacho nyalo kelo wach but kwa time maber sani to dhi miyo odhi nyiso communication fulani mwadhi timo ni CAF ni wanyalo kata keto kwe dalo Afcon ma 2027. Ka watieko gino maduong' ma king'iyo tim kata piny mar Afrika ma milambo South Africa gino maduong' kabisa mane giyudo tok bago tuke mag World Cup. Ne gidong gi pewe madongo manyaka sani klepe tiyo godo gi Kenya. Ineno ka alap makasarani oserumo, alap manyayo oserumo, police Mario ketera ng'iny mani malo kabisa. Ulinzi complex ma en kar Ulinzi FC bende ni rang'iny makare. Talanta bende biro. Iparo nade gerruok ma wagero godo kata na sirikal yawo godo sekta mar tuke kidhi Homa Bay mar Homa Bay chanitiere Migori beno semuki osechak ger Kirigiti bene ni kanyo gwenge mopogore opogore ni gipewe. Ang'o monego beni sirikal timo kochakre sani mondo mi kik waket mana na pewe gi kende ne e boma gwenge kucho bende wabedi gi pewe ma international standard ok moro mogere dala wa miluongo ni Jomo Kenyatta International ma mambo leo wacha to kidhiye to eno kono nen mana mabati. Ang'o monego beni sirikal timo? In fact hapo kwacho gima sirikal timo abokwongo wuoyo ni fans kaka waseloso Kasarani no waseloso Nyayo fans kikibedo ntie gima waluongo ni hooliganism cha ka po nintie referee make decision moko moro tuchako kelo chaos koko koro yudo koko gichande in a way magitimo gitemo ji express na to muko kom tineno kaka kombe walosi gi mabeyo koro wakuongo wuoyo gi fans mago matin mwan gogo mano wan gi Nyayo gi Kasarani kod kaki wacho Talanta no biro one fans mwakuongo abed ne wakuongo angi pewe mwan gogo nikech kaponu waketo pewe go
kendo bome wa tich mateke wadhi bago AFCON ma 2027 then gimiwacho no aparo ni sirikal maduong' ka omakre gi sirikal magi counties counties ngene gine makoro gin gi mandate mar puodho tuke be osebedo devolved county governments nyalo miyo sirikal maduong' puodho gitiatia gi bed partners to kwadwa kata ni gilos 60,000 seater stadium wadwa ni gilos mar 5,000 10,000 maka Ulinzi Stars tugo Nakuru to ginyalo dhi pau no mar 5,000 10,000 kechingio dig mapacho ka fans okpong pewe so kiloso pap mar 10,000 mano ber be dwa timbe kaka ginene Angola ginigi kardhi over ilongo ni crowd Ulinzi kose police gikawa 3 hours ka to gidhi train Nakuru 10,000 seater 5,000 seater no to giduogo mano be konyo gi timo limbe e gwenge mopogore so enana initiative mar serikal gi maduong' serikal ma counties giti kaka partners mondo gimiwa pewe to kodwa be ni gibede counties duto you identify los no achiel Kisumu los moro Nakuru moro Mombasa Nairobi Nyayo Kasarani gi Oromo tidogi los moro kaka Mombasa kocha achiel mago nyalo konyowa ginene timbe timo practice magibiro maybe kwa bago tuke kaka mag AFCON kosechan prediction mari ka watieko inalo ka Harambee Stars chopo kanye okagikal group stage amane ka kotek okokal okada best losers okonyagi okay number day wanyalo yudo but podo tek nikechigeni nyaka kafu go be kwano nito ko wuok e group ya wato jibro pongo pap nango ya tibe kitingi tingri bed fight for yourself kapoko kafu biro tingi tingri mano tingri nyakoro ngojwanga en thuolo mar Kenya Tanzania kaachiel gi Uganda bago tuke mag CHAN higa mar 2024 kaka ranyisi mar timo ikruok bende ne tuke madongo mag pinje Afrika ma ibro bagi higa mar 2027 johera mag adhula osenyiewo tiko duto mar tugo mokwongo e kind tim mar DR Congo kaachiel kod Harambee Stars ma ibro bagi chieng' Jumapil en gino ma ikwayo en ni mondo wabedi kod kwe johera mag adhula onyis chia kod mor margi ka gi miyo mijingo tim mar Harambee Stars kata poni ogogi kata poni giloyo to iwacho gani e tuke mag adhula duoko en adek iloyo iwuok draw kata oloyi mago kanie pachi to kibro kelo dhao kata koko ei pap waduog hera marwa ma wan godo mar adhula kendo wakete ei pap kawanyiso ni Kenya bende nyalo bago tuke madongo nyakoro mwajwanga goniro kamano kuom bedo koda nyaka ne chaki kendo koro wachope giko gino manyalo wei godo en ni dishinga ma Jumapil wuoth ochomo Kasarani waradu Kasarani ka in gi giri moro miwuok godo Siaya kata Ugenya ebro madhe kapok ichopo e the gate mondo mi many dendi kata many wi ka in jopi imodho mana pigi kichopo ye kata nyalo nyiew pi e donjo godo kijavuvuzela kata jabul wangni kikimur bul nikech tuke mag adhula mag lig maduong' ma pacho ka bende bro chopo nyakor Mugajwang tim mar Gor Mahia awinjo matin maliekore ni kocha sayudore magi duto nyakor Mugajwang mabro mi chenro magwa ma saa achiel gi saa adek bende koro dichieng' makare nyinga en James Opondo joyo makatwenga Kisumu ka julu pochki pak kamoro moro ma untiere agonu erokamano kuom bedo koda